Odhi donya korom gajwang doho golo chik mondo mi Achich Erick Mutinda maina Achich ewi nek mar japuonjre mbalariany ma multimedia Sylvia Kemunto kuom ndalo 21 mondo mi med tim nonro malong'o. Chik makama ogol kata obedo ni okinde mag Mutinda to no odagi okang' makamano ka giwacho ni pok oyude kod kethono. Kendo gibiro tiyo gi doho mar yudo adiera kanyuola Sylvia to okwayo doho mondo mi otim duto manyalore mondo mi giyude ratiro. Gore elwet obila ma Sultan Hamud, rawera ma Achich go ewi nek mar japuonjre mbalariany ma multimedia Erick Mutinda nochwali doho kawuono. Mutinda ma jahigni 19 ma bende en japuonjre ma multimedia nochwondi gi obila ka itude gi nek mar Kemunto. Doho ma Kibra ong'ado ni ibiro med dinne kuom ndalo 21 mar chiwo thuolo ne obila mondo mi omed timo nonro ewi nek makamano. Ataro mar dwaro mar okinde mage manolero ne doho ni okang' makamano rocho ratich rawerano kaluwore ni pok oyude kod ketho makamano. The respondent, having presented himself to the police, is well noted. However, the right to liberty is not absolute and the same can be limited. At this juncture, it will not be proper to release the respondent on bond or even on personal cognizance. Okinde familia mar Kemunto, Danstan Omari kod Shadrack Wamboi onyiso doho ni familia ni kod midhiero kaluwore ni nek makamano timore e mbalarianyno kama jonyuol geno ni nyithindgi owinjo bed ni nitiere kod arita mowinjore. We have seen murders committed outside the university hostels. This is the first one that has been committed within the university hostels. Where were the janitors? Where were the security of the university? Okinde Mutinda to yango negi kore tiyo gi doho kendo riwo lwedo nonro duto madwarore ka okinde familia mar Kemunto to dwaro mondo mi doho oyar bade kendo manjo mamoko manyalo bedo ni nokonyo Mutinda e nego nyano kendo soyo ringre e tangi mar pi manie wi tado mar multimedia. This girl was over 60 kgs. That is not a small person. How did this person get strangled, or how was this person killed? Put in a suitcase, being ferried from a lady's hostel to a man's hostel. How was it? How did it happen? So there is really need for the investigators to get enough time to investigate whether this suspect did this offense in conjunction with others or alone. Okinde go nyiso doho ni Kemunto emane familia no geno kuome miyo gibiro timo duto maginyalo maneno ni giyudo ratichgi. She was the only daughter Mama Teresa had. She struggled hard to make her ends meet. She has taken care of her since she was a child up to this time, and she expected something from her. This is a daughter of a single mother, a hawker at Kawangware. This is the death of the only hope from that family. The bag that was used to carry her was the bag that was bought to carry her personal belongings from the university because the university had become a place not safe for her. Oyangore ni Mutinda gi Kemunto ne osebedo gi osiep are higa mokalo dwe mar 9. Kemunto ne tiegore weche midusa kod tudruok ka Mutinda osebedo ka tiegre weche kwano kod kompyuta. Mutinda ibiro medi ne tesendo bila ma Capitol Hill kaburano ibiro winji kendo tarehe 18 dwe ne.